Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. TV ka mosmaga makende kala kod ngikruok maka kod kacha odiochieng' makono ni endi mar Jumapil tarik 17 dwe no mar abich higa mar 2026 asemolo kendi mar mondo mi weche manyien e yo mar adimba kidienyo mar diero odiochieng' weche manyien gi kelo ni kod Anna Tracy Ouma abrakini machiegni jagoro mongirore mar kotu Migosi Francis Atwoli okwede malich mokalo mano kanyo jaod bura ma Kiharu Migosi Ndindi Nyoro kaachiel kod ogaye maduong' but siasa mano mar DCP Migosi Rigathi Gachagua kuom bedo ka giseyo kanyo ganda jo Kenya ewi meto mar nengo mag modhi mano timore apoya nono pacho kaendi. Atwoli mane Lose County ma Kakamega oyango kanyo eko ni meto mar modhi en gine mobiro kalore kanyo kod lweny ma bende osebedo ka timore e pinje go madiere. Odhi nyime ko yango kanyo eko ni tima ket kod mano endo osekelo ng'ikruok e chiri mag pinje mangima to mana mano mar Kenya kende. Kama iko kijana mdogo sana anaitwa Ndindi Nyoro anadanganya watu kwa TV kutoka usubuhi mpaka jioni. Na yeye sio mtu wa kwanza kusomea uchumi. You can't keep on inciting Kenyans that hii mambo ya mafuta, watu wameiba mafuta, serikali imeongeza mafuta, hii maneno ni mbaya, hii wamefanya nini? Hata mimi nilisomea uchumi. You cannot be a trade unionist if you don't have any bias in economy. How the economy, your country's economy performs. Sasa Ndindi usidanganye watu jioni usubuhi. Unatumwa na mtu anaitwa Wamnyoro. Wamnyoro hata atembee uchi, hakuna mtu kutoka pande atampa kura. Hiyo naweza kuhakikishia. Kenya is bigger than all of us. If this ship sinks, hii meli tuko ndani ikianguka, kila mtu ataenda chini. Chanzi sana. Na hao watoto wadogo kutoka Central Province wakiongozwa na Wamnyoro, they should not incite Kenyans. Because kukifika kwa kura watashindwa na watasema kura imeibiwa. Na watu wanaanza kupigana. Juzi hapa Emuri ya Dikri walisema tunaenda kuchukua. Utachukua kura Emuri ya Dikri na hiyo ni jikoni ya mwenye nchi. They should not incite Kenyans. If there is something or somewhere government has done badly, go and advise the government. You have an access. You can write. Makoko mjod bura masiro lwedo pinya wacho mapacho kaendi koro ni todok ne ker mathur kaendi Migosi William Samoei Ruto ewi wacho mar meto mar nengo modhi magiyango kanyo eko ni onge kanyo kod tudruok moro amora kod sirikal mapacho kaendi gino magiyango kanyo ni obiro kalore kanyo kod lweny madhi nyime pinje go madiere. Jod bura go motingo kanyo endo jod bura mano ma Kibwezi West mano kanyo Migosi Mwengi Mutuse kaachiel kod mano ma Mwingi East mano kanyo Migosi Charles Nyuguna oyango kanyo eko ni kwetho maketo piny wacho tesre osebedo kanyo eko ka bago ganda jo Kenya kendo siayo gi ewi wachno endo mar meto mar nengo mag modhi gino magiyango kanyo eko ni sirikal mathurka onge godo kod tudruok ne giloso e kinde mabende ne gidhi tayo nyasi endo mar chiwo school bus e school endo mar Nzuli Senior mayudore kanyo endo Kibwezi. Hii vita tuachane nayo, tunaumia. Sasa ukiangalia bei huko United Kingdom imefika hata 300 shillings. Ukiangalia hizi nchi zingine ziko hapa Uganda, Tanzania, kila mahali bei ya mafuta imepanda. Sisi tunataka nchi ambayo kila mwananchi anaweza afford ile ambayo tunategemea. Kwa hivyo kwa wakati huu nataka kuuliza kiongozi wetu William Samoei Ruto, hiyo budget ikikuja tuangalie vile tutapunguza hiyo gharama ya mafuta. Asanteni sana na Mungu awabariki. Watu wameleta fitina nyingi, siasa mingi. Ndiyo maneno ya mafuta imepanda. Na sisi wenyewe hatufurahishi na mambo ya gharama ya maisha ya mwananchi wa kawaida kupanda. Lakini ni vizuri viongozi, tukiwa wale viongozi ambao tunaunga mkono serikali na vile vile wale ambao wako kwa upinzani, tueleze wananchi ukweli. Kwa sababu mambo ya gharama ya mafuta kila mtu yeyote katika dunia anajua
si maneno ambayo ni ya serikali ya Kenya peke yake. Ni maneno ambayo imeletwa na vita ambao Marekani na Iran wanapigana kule Iran. Na ndiyo maana imezuia mafuta, meli za mafuta kutoka huko kuja pande hii, ndio gharama ya mafuta ikapanda juu. Nataka niulize wale ndugu zetu wako katika upinzani, to be a responsible leadership, to be a responsible opposition and tell the people of Kenya the truth. Nyinyi kama ndio mngekuwa katika uongozi na kukuwe na vita kati ya Marekani na Iran, mahali mafuta inatoka, mungefanya nini? Kwa sababu hii leo tunavyoongea, rais ametoa ushuru wa mafuta. Vile vile ametoa shilingi bilioni 5 ya kuhakikisha kwamba mafuta haitapanda kuzidi ile ambayo imefika, kwa sababu kama ile shilingi bilioni 5 ya cushioning ya mafuta haingetolewa, labda lita moja ingeenda karibu shilingi 300. Rais amefanya hivi. Wadhi nyaka kadwadhi na mchumbi kama ido kanye koni kwete mar Linda Ground e bodo embut siasa mano mar ODM no bagoro mar yalo injili mar kwe kama bende no yorgi kanye ndo kod jowadgi mag UDA Rao market kod mano e kono hotel kanye kod jalepo gaye madwa embut siasa ndo mar ODM Abdul Somad Nasir kachiel kod gavana ma Kilifi mano kanye ko migosi Gideon Mungaro kachiel kod jakonyo ndo mar migosi William Samuel Ruto mano Faruk Kibet ekinde mane loso Faruk yango kanye konyo ganda gwe ko makadho na mchumbi ne kagiyie to giwuok oko karombgi mondo migi chiw siro margi motegno ne ker William Samuel Ruto yiero machielo tielo mar ariyo mibiro bago pacho kendi e higa mar 2020 to kod 7 Kibet yango kanyo ni onge jal moro moromo bende bro dhi e debe mar laro kom ker ma pacho kendi kod ker William Samuel Ruto. Mimi nafikiri kushirikiana ni kitu ya maana sana, sio? ODM na UDA wawache kusema broad base, waanze kusema serikali. Si ndio? Tuanze kuzungumza lugha ya kusema sisi ni serikali. Hii mambo ya kusema ODM, UDA tunakawanya watu wetu. Mimi nimefika hapa nimeona sura mpya. Sura ambayo watu wamevaa kofia ODM. Lakini roho yao pia iko UDA ama hamuko UDA? Kama muko UDA, hebu niangalie ishara kama sisi sote tunaongea lugha moja. Najua muko ODM, najua mambo yenu ni sawa chini ya mheshimiwa huyu Karisa, huyu mungwana anaitwa Mung'aru. Mung'aru is a good man na yeye anapenda maendeleo. Wale watu wanahubiri ukabila, mumeona ukabila yao imepungua. Mumeona jana by election zote timu ya broad-based imeshinda viti yote. Hiyo ni kumaanisha tutaunda serikali 2027. Watu ya Makarini wakiwemo ndani. Hivyo ndio mimi naambia jamani. Najua kuna parapara nyingi huku mitaani. Lakini waambie wakitaka wanifukuze mpaka wajipange sana. Hebu sasa. Wataweza kweli? Hata wakiungana. Wacha nione tutam ya rais. Haya, wacha nione tutam ya gavana Mung'aro. Wakati wengine walikuwa katika uongozi, matatizo yetu ya ardhi hakuweza kutatuliwa. Hii wiki inayokuja William Samoei Ruto anakuja hapa kutekeleza ahadi na kupeana title deed kwa baadhi ya watu wa pwani ambao kwamba wamekuwa maskwota tangu wakati wa ukoloni. Tukiwa kule Western, watu wa Magarini tumeshika mheshimiwa William Samoei Ruto mkono, tunatembea na yeye. Na mimi nataka niwaombe nyinyi pia wamama wa huku mshike mheshimiwa William Samoei Ruto. Tarehe 10 wangapi watatembea na mheshimiwa Ruto? Nataka nione basi. Kwa vile mnapenda mheshimiwa Ruto, mimi nitawapatia wamama shilingi 1,100. Na wengine nimeona wanaitisha press conference, mambo mengine ati bei ya mafuta imepanda. Sisi tunawaambia kama hamjui mambo ambayo yanaendelea katika dunia, someni magazeti, endeni kwa mtandao muone kwamba wakati tunaongea hivi, vita ya Iran na Amerika ndio imesababisha bei ya mafuta dunia nzima, si Kenya peke yake, kubadilika. Si namna hiyo?
Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya oyango kanyo ekoni onge pogruok e kinde kod Edwin Sifuna mabende en kanyo senator mar Nairobi. Oyango kanyo ekoni chochni ma josebedo ka lieko ni nitiere kinde kod migosi Edwin Sifuna onge kata achiel. E kinde mane lose gwenge ko ma Trans Nzoia George Natembeya oyango kanyo eko onge chochni moro amora e kinde kod migosi Edwin Sifuna. Koyango ni dwaro margi maduong' en neno kanyo ekoni giduoko pacho ker mathur kaendi migosi William Samuel Ruto e yiero maduong' machano tim pacho kaendi e higa mar 2027. Sisi kama upinzani tumekubali kwamba tutakuwa united. Hakuna kugawanyika. Kuna wengine wanataka kuleta vita ambayo hakuna kati yangu na Sifuna. Sifuna ni ndugu yangu. Tunapigana kwa sababu gani? Tunajua shida yetu ni Ruto, shida yetu sisi usio huku. Hata kama tuko na tofauti namna gani ya kuua mtu, tukikumbuka Ruto tunakuwa tu united. Hatuwezi pigana. Wanapanga njama. Na mimi nataka Oparanya ndugu yangu asikie, maana hako ndani ya njama. Wanataka kukorogana kule kidogo. Ifanye kwamba ati wamemfukuza. Ata amefutwa kazi. Ili atoka akuje huku nje atafute sympathy. Si ndio? Waseme kwamba yeye alikuwa kwa ODM, sasa washikana watu wengine ODM wala ambao wanapigana ati uko na president yao. Nia wanataka kugawanya nini? Western. Yenye mtakubali? Manenje tendo wake ini Makiri Nyaga mano kanyo Mikai Wangui Ngirishi oseyo kanyo tend sirikal mar migosi William Samuel Ruto okoyango kanyo ekoni Ruto sijango kanyo ganda jo Kenya kod singo mag miriambo meto mag modhi mabende koro nengo gino dhi malo ka achiel kod tiyo marach gi mondo giko mag jopiny gino makoro oseweyo ka thoth jo Kenya gwonyore gi pado noloso kinde wuodhi kata limbe mare mong'ere kanyo eko kaka ziara mashinani mabende notime gwenge gweko kata kar chung'or bura nendo mamweya kama bende oyango kanyo ni piny owacho osijango kanyo ganda jo Kenya kuom remo chopo singo mag gi mabende ne gichiwo e kinde mabende ne gisero mbulu e higa mar 2022. Walikuja wakatuambia kwamba kila kitu itaenda chini, bei ya production itaenda chini. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anaenda 1 liter of petrol ilikuwa 114 shillings. Leo hii na katika world market mafuta iko bei ya chini, lakini at that time wakati Uhuru alikuwa president bei ilikuwa $113 per gallon. Saa hii iko 107, lakini hapa mafuta iko 213 at average. Waambie wataenda one-time. Walisema watakuja kutengenezea bei ya kila kitu. Wakasema watatengeneza bei ya production product yetu. Wakasema watatupatia GMR. Walikuwa wamesema mchele wanakuja kununua 95 shillings. Saa hii wamesema ikuwe imported ya bure, alafu inauzwa 65, ilani hao wana import ya bure. Waambieni wataenda one time. Walisema wanakuja kutengeneza masomo. Wakati wa Kibaki masomo ilikuwa ya bure. Wakati wa Uhuru Kenyatta masomo ilikuwa ya bure. Lakini wakati huu watoto wetu wako huku nyumbani sababu hata capitation hajafika. Waambieni wataenda one time. Waambieni wataenda one time. Waambieni wataenda one time. You are promising things to Kenyans that you don't deliver. And I knew that your liars right from the beginning when I left UDA. Because niliangalia nikaona hapa mnacheza wa Kenya. Wacha niende independent nikaulizwa maswali yangu. Lakini shetani ni mbaya, mliweza mkaniibia last time. This time kuniibia itakuwa ni story. Itakuwa ni story. Zod bura mar Rieda migosi Otiende Amollo chiwo kanyo omenda mar siro chenro mag dongruoge ne grube mahewo kanyo 30 bende golo kanyo omenda maromo kanyo shillings milion 50 mar siro chenro geko mag dongruoge ne skunde mopogore opogore. Migosi Otiende Amollo bende noloso kanyo wi meto mar nengo geko mag modhi pacho kaendi mana kaka Jasa Sadoyo lero.
Od bura Nairobi Rarieda Migosi Polo Tindi Amolo ne odhi nyime kod chwalo chenro mopogore opogore mag dongruoge ka bende ne otayo chenro maket kod magi mag chwalo omenda go eko mag chek ne kuonde tiegruoge mopogore opogore. Romo mabende ne obagi skul primary Nairobi mar Ruma ma bende yudore Rarieda sub county e Siaya county. Migosi Otiende koro ne olero ni nitiere dwaro mabiro neno ni kuonde tiegruoge mopogore opogore kanyakla koda nyandho mopogore opogore mag weche dongruoge oting' malo e sub county neno ero. Ne weche ariyo, mokwongo pogo pesa mar uwezo. Ne wapogo pesa ne grube mag mine gi kijende mopogore opogore, grube 16 awapogo $1,000,000. Mar ariyo ne en pogo pesa ne skunde mopogre opogre mane Rarieda magitimogo yore mag dongruok e bwo CDF. Kaka ji te ong'eyo, pesa mar CDF jabudhoga. E kinde tok mare kod jofwambo, Migosi Otiende ne olero ni nitie dwaro mondo mi jotend skunde mopogre opogre obedie kinde michwalo omenda maket kod magi. Ka bende kamiti nero mar basari ne ochwalo kod omenda moktin ne $50,000,000 mar gedo skunde mopogore opogore sub county neno ero, ka grube mopogore opogore mag mine bende oyudo kwan omenda mag jol moktin ne $900,000. Waluongo ka wapogo ga pesa, ok waluong principal kata head teacher kende. Waluongo principal gi head teacher, waluongo jakom mar skul, waluongo secretary mar skul mondo ji te ong'e ni wachiwo pesa di. Kendo wachiwo gi e lela mondo ng'ato bed gi thuolo mar dhi ng'iyo ni to pesa manochiw cha bende otiyo kaluwore gi pesa manogol. Ma kapo ni nitiere mibadhi moro to wapenjo head teacher, wapenjo nyaka the project management committee. Jaod bura Nairobi ne olero ni thuolo mar gedo maket kod mano bro dhi morure malich mokalo kapok omenda ma 2026 ni orumo mano dwe mar 6. Tiyo gi pesa e yo makare. To koro pesa ni wadwa noti nikech wachiegni chope giko mar higa koluwore gomenda the financial year dwe mar 6 to rumo. Wadwa ni gigi otim ma kik chop giko dwe mar 6 ka project gi pok orumo. E kinde go jaod bura Otiende bende ne olero ne oganda jo Kenya enye to oganda jo Kanyanam ni onge tiende mondo gitwerre e riwruoge mopogore opogore kata obedi Linda Ground kata Linda Mwananchi, kowacho ni en pod ongirore kuma Migosi Odinga noyudo weye. Wan koro kumo we wano ema koro nyaka wakawe ni wan wawegi koro nyaka wawinjre gi Ruto ni to kapo ni nyaka wawinjre ni wasire higa mar 27 to wasire on what terms? Wasire nang'o? Kaka oganda wayudango, kaka party mar ODM wayudango, kaka jo Kenya ma jo ODM osebet katiyo negi nyaka nene ji yudango kuonde mopogre opogre. Migosi Otiende bende koro lero ni ng'ato ka ng'ato ong'eyo chunye kama obiro ling'e ombulu, ka bende osiro ni jotich ma bende piny owacho ne okawo kuomgi ahinya to jotend migepe gin mago bende gigol tiendgi lo mondo mi gitiye nero makare. En adier ni sani bech mafuta oidho, lakini kiwacho adier ok oidho Kenya kende, piny mangima bech mafuta oidho nikech lweny manitiere iluongo ni the Straits of Hormuz. Koro pod walalre kendo watemo mondo wayud yore moko mopogre ma sirikal nyalo donjogo mondo tim subsidization e bech mafuta mondo kik idh ahinya. Koro mano lalruok ma pod wadhigo nyime, kata mana sani sama wawacho wach mar finance bill ma higa manyien, magi achiel kuom gik ma walalre. Ne Kala TV kuoke Rarieda sub county e Siaya county, an Justus Adoyo. Piny owacho ma pacho kaendi chano mar koro duoko nego mag modhi piny. Wach maket kod maendi nogol kanyoendo kod jatend migawo mar omenda Migosi John Mbadi. E kinde ma bende nogol twak mare kanyoendo e gwenge go kuma orudi e kar chung' od bura ma Nyakach e kaunti nendo ma Kisumu. Mano koro bedo ni chal mar weche pap tuge nero ma orudi mabende yudore nyaka sub county Kisumu county e kinde maduong' Buisisa mar ODM koro nobago rum gi maratipo e sub county nero ma Nyakach. Rum bende ne ochwe kom kod jakom maduong' bura nero Mikai Gladys Nyasuna Wanga, jatend migawo mochung' ne weche mag omenda pacho kaendi Migosi John Mbadi e kind jodito mamoko. Anyiso Ugandawa onge teko jaluo ka okude woru joluo gimomiyo sirikal manyo
momiyo ka sirkal kuome omoko e rot to manyo joluo en riwruok mar joluo. E kinde tok mare, jatend migawono ero migosi John Mbadi ne okwedo malich mokalo gavana e kaunti ma Siaya, migosi James Bob Agri Orengo, ma bende owacho ni kinde ndalo duto osemana bedo kapogo oganda luo. Sekelo pogruok e piny luo ka nyaka ka Raila ne sama ne Jaramogi otho ne wadhi kuom Orengo kane en jalup mar Ford Kenya. Wakone no Orengo kaw pati wamalwa jowok bisiro nikech chilo osemiene mar Golden Bag. Orengo nodagi mwadwa ka wagwamo gi thuon mwaketo ni koro telnwa. Kata kamano wuon welo e kinde nyasi maket kod mano, achiel kuom jal ma bende olap dhoge ndong' ne kom od bura Nairobi Manyakach, migosi Jonathan Okoth Opande, oywago malich mokalo weche gweko mag oula ma bende osebedo ka daro jodak e gwenge gweko Manyakach, ka bende nokwayo jatend migawo mar omenda ni oneye gino ero ma bende nyalo timo. Wan laki wan gi wana Mbadi ka jaduong' Mbadi piny ka pitere ji every year. Ka wan wetland ka pitero waka every year. Konyo wago daik mondo ka. Piteme wakete koruso in bende mondo kontrol wapi manego jowa pile pile. Migosi Jonathan Opande bende notielo ni kabe to piny owacho onego ng'iye chenro noero mano mar face mar adek noero mar Odino mondo mi jopiny e gwenge ma kono onyalo yudo ber. To ka wan Nyakach ka badwa kwa kama wakete pesa moro mondo face 3 mar Odino mondo bendo rum mondo jowa pur gi pi ma Odino. Ka bende korka kore kano chung mondo mino twak kod jopiny, jakom Don Buchesa nero mar ODM gavana kaunti ma Homa Bay Mikael Gladys Nyasuna Wanga to ne olero ni piny owacho osekito omenda moko mar biro neno ni weche gweko mag oula masando ji e gwenge gweko Manyakach otieki chuth ber. And let me also take this opportunity. Nimesikia hapa vile imesemwa na ndugu yangu Opande mambo ya hiyo flooding ambayo inaendelea hapo Miriu. Owacho kosoko wacho. Let me take this opportunity to say thank you to our Minister for Finance ambaye kwa ile budget ambayo imepita ya supplementary has put 100 million for dikes on Miriu River so that we can sort once and for all hiyo issue ya flooding hapo Miriu. Ka bende Gladys Nyasuna Wanga koro ne ogotho ne japiny anyate wi weche gweko mag mo kata fuel ma bende osebedo ka idho maliche mokalo kokwayo piny owacho ni one kaka inyalo konyo oganda jo Kenya. You issued money with President William Ruto so that the prices of fuel are not 300 shillings today, they are what they are. But I want to ask you on behalf of our people, tafadhali angalia hapo ndani ya kikapu if you can find a little more money for further stabilization of fuel so that bei ya fuel iende chini kidogo kushinda hapo. Ka bende kinde gogo jatend migawo mochung' ne weche mag omenda John Mbadi ne osingo ne oganda jo Kenya ni piny owacho oseketo omenda moromo ma biro neno ni bech mo dok piny e pacho kaendi. Owacho ne oganda jo Kenya ni ka giyie to gibed mana kod kwe. There is a problem in the Middle East, and this problem has caused scarcity of fuel, and the prices of fuel have gone up. Last month we tried very hard and used 6.2 billion to stabilize the prices of fuel, and we reduced VAT by 8%. This month we again added another 5 billion to stabilize the prices of fuel, but they are still high. What we are going to do, we will sit down with the president to make sure that whatever it takes, we try to lower the prices of petroleum products so that Nekala TV koke sub-county Manyakach, Kisumu County, and Justice Adoyo. Jod bura ma Kisumu Central Laktar Joshua Orong odiochieng' manyoro noyuoro kanyo eko e kor chung bura manyando mar mondo ne dhi ochung' kod jogo eko ma bende noyudo kanyo masira mar oula kendo bende nochalo negi kanyo konyo mar chiemo e kinde gik mamoko. Maendi biro mandala achiel kende tok jodongo luo ma Kano ne sidhe ayanga kaka jalno eno bende koro biro dhi e ng'welo rakom nendo mar gavana mar kaunti niendi ma Kisumu. Jonala wa ichung' rabur ing'iyo kadete ichiko nyang'ane yo rach koso ok rach. Adhi alos gini koso kalosi. Adhi loso gini nikech an onyuola e pi. Adonge e pi. Ne madhi geng'o pi magero daro Kabonyo, daro Kochogo, daro Kakola, daro Kimira, daro Nyakach. Bedo gavana koso kabedi. Jadi mo yina dhi gavana nyale bargi
malo. Ang'eyo kaka jodala wa thagore e weche mag mchele. Michendwa duong' moingo mchele mora East and Central Africa. Wan gi puothe madongo moingo puothe mamoko te. To ni michele ni ja Uganda kawo nyaka yugi. Michendwa ni nyaka lungi kawo. Mchendwa ni magiloso go chiemb gwen manyuolo tong' tiusonwa kanye ka. Abiro kamo da wachnu ni michendwa ni koro dhi konyowa koso konywa. Adwa wacho ne jodalawa ni kanyo poko yiera to nyo atimo ang'o. Adimo ng'e Alendu Primary School ka. Agero koso kagero. Adimo ng'e Kochogo High School ka. Agero koso kagero. Adimo ng'e Oren ka. Agero koso kagero. Adimo ng'eyo Kadinal Center ka. Agero koso kagero. Abiro ka mondo awachnu niya, nywatiyo kada kanyo poko yiera. Agonu erokamano kuom donjo e lori ni. Mae bas machopo kama ji dhiye. Mae midhi landi. King'ato biri ni certificate. Urone certificate. Mae gavana maru manyasaye miu kwau kadi bo. Uwinja 38 wi 100 mawuok Moroni. Moroni gi Fuku ka. Koro ujomo dong'. Un bende kadi bo. Kaka deni ukane. Dhugo kura. Unotero ron. Wot tij gik mothagu matindo mokitente. Urone madhi timo ka gavana. Erokamano uru. Oganda mawuok e gwenge ko Makibos e kar chung'o bura ma Kisumu East owuok oko ka gipuoyo kanyo piny owacho mar Kenya kuom chenro mabeyo mag dongruoge mosebedo kanyo kechwalo e gwenge mopogore opogore te gwengi no endo chenro nendo mar gedo mag apeyni mabende giyango kanyo e koni koro biro miyo gi yot yore gi ko mag wuoth kendo biro yawo negi thuolo mag tije kotene gi kanyo kod jakanyo maduong' buch siasa mar UDA mano kanyo migosi George Mbuta giyango kanyo e koni gibiro wuok oko ka rombgi mar siro lwedo ker William Samoei Ruto yiero mare mebiro timo pacho kaendi e tielo mar ariyo higa mar 2027 kaluwore gi kit dongruoge makare ma ker William Samoei Ruto osebedo ka chiwo ne oganda jo Kenya. Aparo ni waduto wagoero kamano ne sirikal mar William Samoei Arap Ruto kuom tich matimore e Kisumu East constituency Kibos and uneno ndara kaka ndara wuotho uneno ndeche ka ndeche gero. Kisumu County wantie gi 22 roads masani dhi nyime within the county. Kuom 22 roads gi ne en tich maber manyo tim gi chairman mar multi agency the county commissioner masani koro mi transfer to Nyamira ka achiel gi regional commissioner Madam Maroa budong back to the headquarter. Kendo we are wishing them well nikech gitiyo kodwa kendo gitiyo kodwa maber kabisa kendo wago erokamano ne President William Ruto. Kendo the new team is reporting on Monday we are going to do the same kendo wadhi ensure ni lokruok obed e piny Luoka. En gima ber ahinya kineno ka same Kiboska wantiere gi SGR. Same Kiboska infrastructural development matimore Kibos en tich marapenda. Wantiere gi sewer system mowuok mitimo gi ADB through Lake Victoria South Water Services Board to wantiere gi roads maneno kantie Patha Road Maiger and all of them are tarmac and en erokamano kendo en mor ne jo Kisumu East constituency kaachiel gi Kisumu County to gi the bigger Luo community. Ni President William Samoei Arap Ruto, we are forever grateful to you and your administration. Kaachiel gi Dr. Raymond Omolo. Zaneno mar Kala TV weche matimore e kar chung'o bura nendo ma Kisumu East bende kore madikela giko mar cholo weche manyien e yo mar adimba kidienyendi mar diero odiochieng. Medo mana kete wang' jowi mar Kala TV ne chendo mamoko mabende biro nyime tok maendi. Weche manyien gi nokelni kod Tracy Ouma. Oriti masani.